E chenro mar Ng'e Gwengewa kawuono, warango nying gweng' ma Nyaumpusi mayudore e kaunti ma Kisumu. Sigand Nyaumpusi chalo nade? Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo. E chenroni mar Ng'e Gwengewa, Jumani, kalapapla mar Ng'e Gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu kuma ofuyo ka medo luorore kendo go darubin e gwenge ma Seme. Ka kawuono wapiyo e gweng' kata chiro mong'ere ni Nyaumpusi. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Nyaumpusi, ang'o mabiro e pachi ma dine mi chake ni Nyaumpusi? Wagoyo ane mbaka kod jogweng' kaachiel kod johala. Ginyiswa ni to ang'o omiyo giparo ni nochak kae ni Nyaumpusi. Gima nochak ka ni Nyaumbusi nikech en pap moro matin mane waloso mondo walos e chiro moro nikech ne wabor gi chiro. Nying momiyo nomi kaeri Nyaumpusi, ne waneno ka en, en chiro moro ma ji wuok koni to ji wuok ka to ji biro nikech ne en chiro mane ne walosi around machiegni. Koro ne wawacho ni chiro ni mondo mi wamiye nying to wamiye nying ni Nyaumpusi, matiende ni um paka chiegni gi dhoge. Ochiegni kod utewa wanie around mar chiro no kama eri ok waluoro kama emomiyo ne wachake ni Nyaumpusi. Ne wachake nikech ne dongruok malong'o ne pod onge e iye to ka koro dukni osechako bedo mag tatra gi to koro ochake nying ni Nyaumpusi nikech nothin. Othin ka um paka. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod nying gweng'ni kata chiro mong'ere ni Nyaumpusi, adieri to kod kukune ni kanye ma dine mi chak kae ni Nyaumpusi? Nyaumpusi ni ne nitie mine ariyo ne loko tiang' kaendi, min mami kod Caroline Omondi. Koro jogo loko tiang' e tie othoni kinde no ne ndara ni pod onge. Koro ka tiang' noromo dendgi ma koro ok ginyal ting'o tiang' ka gigolo Kagai nyaka lam malo yago kocha. Koro min mamini nochako loko omena. Koro omena nomoye e pap mapiny kacha cha to tik omena ne ywa pekni kabirogo kae. Koro osiko riembore gi pekni. Ema koro e pekni gi olowa koro ka waluong ni nyaumpusi kano pekni dwa chamo omena mane omoyogo. Okay. Mae e gima ne nyaumpusi obirogo. To gweng' kata chironi ma nyaumpusi humbe landore kod weche kata timbe mage. E Nyaumbusi kanyo nitie ohala moko mitimo mang'eny kata Nyasaye bende kata Nyasaye bende yalo Nyaumbusi kanyo, chiro bende timore kanyo. E seche mane Nyaumbusi ne chakore 2017, ne en kamoro mane tin ahinya ma ne nitiere mana udi moko matis mane nitiere e area no. Kata area ma kani ne pod udi ne ok obetie ahinya. Dala mantiere kani ema ne nitiere kae to kod dala mane nitiere kari mane iluongo ni dala Kapiyo wuon Aloka. Koro Nyaumpusi ni nene wachake mana ka wachako ni wauso gik moko matindo tindo ma kata ot moro bende mane nitiere malong'o nene onge kanyo. Ka ling' matis to waneno ka dongruok ochako biro, wachako gero udi moko matindo kanyo, wagero kibanda moko matindo tindo tindo e iye kanyo. Gimomiyo umbwa landore nikech ohelni matindo mwaloko kanyo to kod girup ne wan ga gi girup moro ni Nyanam Radio. Ne wan ka ne wachokore to wabedo kanyo e Nyanam Radio kanyo. Seche mane wantiere e bura mar Nyanam, nolandre ahinya, nwamosre maber e Nyanam maber. Gima lando nying Nyaumpusa ahinya kane wadhi e bura moro Maseno wan kod jaduong' mono Ndoro Wuor. Koro ne idwaro kama inyalo chanje dhok malach nikech dhok ne ok nyal ter e sikul. Koro ka wan Maseno ka veterinary to wakoni dhok keluru mondo chanj Nyaumpusi e kama lach manyalo miyo romo dhok ma e kindwa gi jo East Othany kod Koker. Koro dhok ikelo e pabni kinde ka kinde. Koro sama matoka cha lando koa Maseno lando ni to wadhi chanjo dhok, wadhi Nyaumpusi, Nyaumpusi. Mano emogolo nyinge kabisa. Kaeto koro wachako waywa pong' wakelo ka. Wachako wayu ponge ni ka ariyo macha pong' to ma be pong'. Koro ponge gi ywayo ji biro rego kae. Koro chiemo duto kaka inene otin ni alot nyalo biro ka gunde kata adek to rumo. Kendo chiro ni bedo kae kae ni lewni gini be ikelo e iye kae obet ka kata nyaka saa adek otieno. To bende nitie dongruoge ma Nyaumpusi osenyuolo e ngima jodak kod johala malworani. Nyaumbusi osenyuolo chiro, Nyaumbusi ne osegede, Kanisni moloro Nyambusi no kanisni mang'eny. Ne en chiro moro monya chak matin jusi to waneno ka nyinge bet osechopo kamoro omiyo ne walande mondo obed gimoro maber moloyo kama koro ochopeni. Koro wakwayo mana. mana sirikal ni mondo okonywa nikech kata ndara maluwo kaeri ok adhi nyaka mwalo beach en ndara marach. Oonge kanyo, oonge kata mana konyruok maber ma kata kochopo ka mon dwa ni mondo mi mon odhi okonyre ndalo ma koth chwe tiyudo ka pi ng'eny kuondego ok nyalre kata dichiel. Koro wakwayo sirikal ni mondo sirikal okonywa to sirikal okelnwa kata stima nikech sitima bende wakoso wan kanyo ero ka sitima oselal mamalo kocha to wan heriwa ka koro en aena mudho ma koro kata kiwuotho e dier otieno to iwinjo ka in kod luoro moro. Gi sani to Nyaumpusi koro nya nikech sani kidhi tiyudo ka dukni ni kanyo ariyo, lendni bende nitie Nyaumpusi kanyo moluore. Onyuolonwa kanisni, wan kod kanisni moluore. Nitie chiro moro mosenyuolonwa norie bade. Nitie chiro moro mosenyuolonwa ni Sabasaba. Kia Sabasaba tichomo Lolwe. Mano kaka Nyaumpusi no wantiere e alwora mare kamano. Gima osekelonwa ka maber, king'iyo kae ni ng'iya ka ineno udi ma ji opango. Mano dongruok mokelo to ne en aena pap kamae. Dongruok mochako okelonwa koro mine ok nyal lawo pong' rego Lolwe, koro girego ka. Mano dongruok mokelonwa kae. Koro joma be loko ohala matindo tindo, joma loko alode, joma loko nyanya, joma loko ang'o, kelo ka godhiambo. Koro kar kae kibire godhiambo tiyudo ka en chiro maber makonyo ji gi weche mag chiemo. E sama jodak kod johala kwano dongruoge 1, 2, 3 rem kod kwayo mage ma gin go ma gigombo ni okel e gweng'ni kata chironi ma Nyaumpusi mondo gimed dongore gimetni gichal kod gwenge mamoko. E gima waremo kaka Nyaumpusi kanyo waonge gima iluongo ni sitima. Ma wakwayo ni Nyaumpusi kanyo sitima kalo wakalo to dhi kuonde moko to wan waonge gi sitima area no. Kata gi taya maduong' manyalo menyonwa chiro ma sama wauso koro ok wayud ni wauso e mudho ahinya. Mine fundo chon ma kata seche modengo bed ni ng'ato biro ng'iepe kolewo to ok onyal yudo chiemo nikech mudho ji dhi. To gi stima ni walak stima, waonge kod stima. Wan sola ma wan go. To ka chieng' bende onge kamae to wan kod shida kod taya. Koro miyo ka stima obiro nwa ka to wadhi go erokamano. To gi ndachwa ni kaka jowadwa osewacho, ndachwa ni bende mondo mi olosnwa mondo wamed yudo maendeleo ma kata amalo to donjo e beach ka. To maendeleo madwaro kendo warem ginene kaka chirnigo wadwa ni mondo wabedie gi maendeleo mang'eny. Wadware maembe mar Grassfest chande mondo ukelnwa sola mag pi ka, tenge mag pi. Pi bende wadhi mabor gi pi. Ok wachiegni gi pi. Gedo to pok obedo maber ahinya iye kae. Kendo aneno ka jomoko temo luore nikech chalne ni nikech taya be onge. Koro ne wagomb ni ka de kelnwa taya. MCA marwa ne kelwa taya kae. Koro ne nyalo miyo jiwre mondo mi obed chiro malong'o. Nyakwaramogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenroni mar ng'e gwengewa. Sani ka iwinjo kata ka ilimo chiro kata gweng' ma ong'ere ni Nyaumpusi ei Seme to ing'eyo gimomiyo nobedo Nyaumpusi. Kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mar Ramogi. Juma manyien bende aduogo ni kae kod nonro mar gweng' machielo.